Jatend piny William Ruto kaachiel gi mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua nobago rombe mopogore opogore gi jotelo mawuok e kaunti ma Murang'a odiochieng' ma kawuono. E kar jot ma jatend piny koten gi jalupne Kithure Kindiki noromo gi jotelo mawuok Murang'a kotenegi kod jatend migawo mar lowo Alice Wahome. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende ne oromo gi jotelo mamoko kotelnegi kod seneta ma Murang'a Joe Nyutu. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Bang' romo kod jotelo mawuok e dhood Abagusi odiochieng' manyoro, jatend piny noromo kod jotelo mawuok e kaunti ma Murang'a e kar jot mare ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Romono ne en mar tego tudruok ma piny owacho nitiere godo kod sirikande mag gwenge. Mimi kuwa rais ni kwa kura zenu. Ama sindio? Ama namna gani? Si ni kwa kura zenu? Kwa sababu hiyo ndio mnaketi hapa niwaeleze kura yenu mulinipatia nimeifanyia nini. What have I done with it? Jatend piny oyango dipodo biro medo chwalo dongruoge e gwenge ma pacho kae. Koyango moko kuom dongruoge ma piny owacho chano chwalo e kaunti ma Murang'a. Nasikizeni, mimi nimechaguliwa. Mimi nimekuwa mbunge mara 3. So mtihani ya maendeleo mimi siwezi anguka. Pengine mtihani ingine. Watu wa Murang'a mliniuliza. Tuko na shujaa wetu anaitwa Kenneth Matiba. Mumempatia jina yake hospitali hapa, sindio? Hapo Makenji. Na nimetoa milioni 200 kuinua hiyo hospitali. Tutawajengea stadium 2. Tayari contractor anakuja stadium ya Mumbi. Komachielo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua noromo kod moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Murang'a kotelnegi kod seneta margi Joe Nyutu. Gachagua obiewo seyo ne romo ma jatend piny nobago kod jotelo mawuok Murang'a e kar jot mare. Kowacho ni romono en mar nyayo mibadhi. So what is happening today in State House is a shame. It's a national shame that State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today, he's going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. Gachagua oseo jotelo ma Murang'a manochope kar jot mar jatend piny ni ginandhoge mok dwar ber ne jodak ma Murang'a. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. These are the true leaders that we have in Murang'a. In equal measure, I ask the people of Murang'a to take note of the traitors in the State House. Those who are selling the people of Murang'a for little money for their stomachs. Jatend piny korka kore oseo jotelo mosebedo ka seyo dongruoge mosebedo kochwalo nyaka nodonje apis. Ochiwo siem ni pogruok mag dhoudi en gino mane orumo e yiero mar higa mar 2022. I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea. Ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. So waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Kuna wengine wanafikiria wanaweza kuturudisha kwa ukabila. Mimi nataka niwaambie, kama unatafuta mambo ya ukabila, tafuta dunia ingine, tafuta nchi ingine. Hii Kenya tutashikana vile tumeshikana, kwa sababu kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa kufanya kazi pamoja ndio tutabadilisha hii Kenya. Jatend piny osebedo ka romo kod jotelo mawuok e sirikande mag gwenge mopogore opogore mar lero dongruoge ma piny owacho osebedo ka chwalo ahinya to e kinde morwako higni 3 e telo mar jumani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.